wang'iyo katiba, nitiere gima itiekogo ma iluongo ni impunity gi dho kizungu, nyiso ni chando dewo kata chayo chik e yo mar ng'ato wuon ng'ado ang'ada e chunye ni anto gini adwa chaye nikech be onge kama ibiro tera, wang' teko mar chayo chik. Wang' teko mar chayo chik ni, kaopo ni mae mise ma higni 15 waseneno ka moko kuom joma owinjo bed ni tiyo kaluwore kod katiba timo, nyiso ni mise ma ogur godo katiba ni higni 15 nitiere kod chayo chik e yor wang' teko. Ere kaka mae inyalo loki? Nikech gik kaopo ni midhiero ma oseneno ok olok sani kata ok otimnegi lokruok gie sani, to ginyalo dhi mbele mathoth ahinya. Ang'o mowinjo bed ni itimo, Oliver? Ing'e ni Kenjwa ni ere en piny moro mopogore gi pinje mang'eny mwaseneno, nikech ji mang'eny onego ong'e gima onego bed ni timore to ok gitim. Koro king'iye kata mana matut gi chandruok mwaseneno gi midhiero mang'eny ma jo Kenya oseneno higa mokadho ni to gi higa ni eri, kaluwore gi tungni mang'eny mane waneno mag Gen Z to gi mag saba saba gi gi eki, iyudo ka ji mang'eny ong'e gik makelo chandruok gi midhiero ne jo Kenya. Kendo ji mang'eny ong'e solutions gi, ni gima kama kama kotim to nyalo kelo konyruok, to ji ok tim. Koro osechandowa ni to en ang'o momiyo wang'e gima onego bed ni itimo to ok timre. To kwanone matut to wase realize ni gima chando jowa mang'eny en ni mbele ka ne wan gi ukabila moro manobiro ma ka ng'ato omako wadu kata makosa to ok ikwong ing'i ni to ng'ano otimo makosa mane, ikwong ing'i ni to en kabindwa, to ka en kabindwa to oa kanye, en jakano kan koso en janyakach. Koro ing'iye from the point of view ni wadwa tetea jowa. Osekelo midhiero mang'eny nikech kata mana sani kineno gik matimore, kata mana sani, obed NADCO, obed gik makia ni broad based, gin gi magi gik maonge gi katiba adieri ma Nyasaye. Tiyudo ka jowa to pod okawe mana matek. To koro king'iyo to ang'o miyo ok walu katiba? Nikech kolu katiba ma katiba obedo implemented, we don't need NADCO. NADCO gin go eko ang'o mago gik ma we will not need. Nikech katiba en very clear, Bill of Right en very clear. Ng'ato ng'ato nigi ratiro mar dak e pinyni. Ng'ato ng'ato nigi ratiro mar dhi e skul, mar yudo tich, mar chiemo, mar yudo pi. Koro ok en gima onego bed ni pod wagoye mbaka nikech en chik manosegol moketo piny. Lakini wan gi a very bad attitude kaka anyuola, kaka jowa, kaka jo Kenya ni gini ka jotendwa kok owacho to jotelo go wuon onego bed ni tiyo gi chikegi ni ka jotendwa ok owacho, gini ok timre. To ka jatelo owacho gima rach ma wang'e ni rach, kaka nyocha iwinjo moko wacho ni wabiro kwalo nyaka ombulu, to be onge gima itimogi. Manyiso ni Kenywa ni wasechopo kamoro ma an akia ni ang'o minyalo konywa go maber. Seche moko waparo ni samoro lemo mane Ogindo lemonago e State House cha, inya paro lemo mane Pastor Ogindo lemonago, samoro lemo ne moro wadwaro nikech wang'e gima onego bed ni timore to ok watim. But an gadieri ni kuma wachimo ni taparo ni koro odhi bedo maber matin nikech waneno pogruok. Kata mana sani nitie luoro moro ka ng'ato dwa timo makosa, to kata mana kawuono ineno kaluwore gi pend chike ma wan go ka telo mar Minister of Health Olunga gi ni the PS to gi Adan Duale oloro osiptende mang'eny ma oyud ka kwelo. Magi gik machon dine ok otimore. To kendo iyudo kata mana sani ka wan gi tungni between the executive ma president nyocha owacho Homa Bay ni parliament to oting'o jo black mang'eny, to mano konyowa nikech ka ji go mbaka ewi corruption, ka ji go mbaka, to mano manyiso ni at least sani koro ji nitiere gi nafas mar loso e gik ma chando pachgi kata machando dongruok gi. To magi gik mwadwaro Kenya ka. Koro wan gi waneno some pogruok manyalo konyowa mbele kae. To kwang'iye maber to higni 15 dhi koro wan mabor kane bed ni ji oluoro chike. To chike go nyaka luor from top to bottom nikech chik ok inyal kele e kor gweng' ni ema onego bed ni iluore, to jotelo ma wan go kaka to ok oluoro chike. Chike nyaka luor gi everybody nikech emomiyo wawacho ni "we the people". Mano is the most important statement e ginene mangima e chike mane wakelogi, "we the people", manyiso ni the people, 54 million Kenyans, million 54 mane Kenya kagi are more important than even our leaders. Gik ma gidwaro ma nyaka timre to gigi duto nitie e pend chike, manyiso ni onge gimoro monego bed ni wagoye mbaka. Kia ni pod ji dhi loso let's just implement gini mondo gino odhi mbele kaka dwarore.